Report mopogore kod mane wawacho kanyo ero adwani mondo mi wadhi nyime ka pod waloso report mar county ma Homa Bay kama riwruok mar jodongo Luo e bwo riwruok margi mar Luo Council of Elders orwako mokalo limbe ma jatend piny William Ruto ma odhi time county ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka. Jatend piny William Ruto juma manyien biro yango chenro mag dongruok mopogore ma sirikal timo e county no motelo ne nyasi mar Madaraka. Jodongo go orwako limbe makamano ka gikone jodak ma Homa Bay kod oganda Luo mawuok e counties mamoko mondo bi owuog oko mar rwako jatend piny ka ginyayo kwe e kinde limbe no. Joluo ne nigi kwe nyaka nene kendo wan e libamba mano luoro chwiro remo e pinyni to nyaka kawuono kik we kitwano omiyo wakwayo kawuono ni wakwayo kwe kaka president marwa mar Kenya William Ruto ochano tarik 1 nobiro nago tacho Homa Bay eme wang ni kele Madaraka Day wamorgo kendo nyithindwa rite uru kod mor wendo irwako gi mor wendo okrwake ganjao kobiro wuog kar rombu mondo urwake mondo ne migosi maru omiyo wan nyithindwa ma Homa Bay ka gi jok mobiro ma jirani teko Kisumo Migori nyaka Siaya wabedo gi mor kendo warwak wendo gi sironyo mae mabiro nyiso ni kata kokudite another national day Siaya to en very sure ni onge problem wabiro wan joma nyalo rwako welo kendo wan joma oherore kwayo ni kwe obedie malich makata president ko biro to pogo ng'eyo ni to kara ODM kara UDA kara Kia Liberal kara ngoge ni obiro nongo ni kara parties ka ng'eny be podi herora hera